Adona chako di wakili higa chiel koro wang'eyo ni jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki tarik 1 dwe mar 11 higa mokalo mano mar 2024 ema nodonjo e telo kaka jalup jatend piny Kenya ma koro ne owala. Kopogore koda wang'eyo ni ne oko dhi e debe matine ni kaluore koda thicho oko mar Rigathi Gachagua ema nomiyo bede telo. Higa chiel koro wanyalo wacho ni osedhach kod jatend piny Kenya William Ruto yo machalo nade kawachako. Erokamano Joyce, mokwongo kata kapok wadonjo wach Professor Kithure Kindiki. Wang'eyo ni watimo analysis ma Professor Kithure Kindiki ni sama jo Kenya pod yuak. And apart from yuak, iwacho ni Kenya ntie transition. Kenya ntie transition because jatelo achiel mosebedo jatelo motegno mokwako piny. Chalo yien maduong' ogore piny. Ma koro wakia ni tang'o ma bro geng'onwa yamo. Omiyo ma en issue ma en tho mar Raila Amolo Odinga. Aoro condolence ne jothurwa te gi family mar jaduong' Raila. Paka koro aduoge wach mar Kithure Kindiki ni. Gima nyaka wa take note of any Professor Kithure Kindiki no kao telo. Sama Kenya ne nigi tungni. An tungni ni ne wuok kane ochuno ni nyaka parliament koro thichoko jalup ker machon mane en Rigathi Gachagua. To Rigathi Gachagua ni ne wuok e region ma Kithure Kindiki wuoke ma en Mount Kenya. And Rigathi Gachagua no ni ne othiche oko kuom weche mag mibadhi, weche mag siasa mar pogo jo Kenya. Nitie joma nigi shares, nitie joma onge shares. At the same time, ne iwacho ni no ketho chik kendo katiba mar Kenya. Now, so kwa ng'iyo ni to ka Rigathi Gachagua notiko higa achiel, Professor Kindiki to setimo ang'o bang' higa achiel. Ibro yudo ka ne Professor Kindiki bedo sworn in, to president no luonge gi nying ma giluongore go kaka osiepe. Ni akenda noluonge ni Abraham. Abraham. Kawuono mor nikech ayudo ng'ama nyalo konya tich. Okay, ni kuom higa ma okalo wasebedo gi ng'ama onge samidoro ni mondo ng'ado tito keta mana gi siasa manono. So king'iyo Professor Kindiki tiyudo ka gik mane Rigathi oketo go jo Kenya go ok iwinj ka Professor Kindiki odich go. Professor Kindiki odich one gi konyo president e managing cabinet. So ibro yudo ni every week en gi meetings ma cabinet committees ma chik oyie kendo president omiye teko mar chairing. So coordinate various, kaka wuono gibed gi discuss weche ndeche, kiny gi discuss weche pik, the another day gi discuss weche mag skunde. And magi gik manyalo konyo president mondo president focus on the bigger picture ka jalupne konyo weche matindo gi. Secondly, koro kapok idhi kate secondly kanyo mar mondo mi wamiye nyaka odede thuolo. Nyaka sani wanyalo wacho ni ka ipimo Kithure Kindiki kod Rigathi Gachagua, inyalo miyo Kithure Kindiki atamalo adi ahinya nyate thuolo mosebede telo e higa achiel e konyo jatend piny Kenya William Ruto e tije. Anyalo miye 80 kuom atamalo 80 kuom 100. Nikech king'iyo tiyudo ni Kithure Kindiki ofil gaps mane nitie. Gaps mage. Gaps mase wacho, gaps mage, mukunga wacho gaps mar konyo president, managing cabinet gi national executive. Secondly, en weche mag riwo jo Kenya. Kithure Kindiki is moving around the country. Nyanza wakende for the last 1 month. Hapa ne Kithure Kindiki last week nyo entie for the 3rd time. Nyicha en Kisumu, or this Siaya, nyo en Homa Bay. Okay? And he's doing this all over the country. And in an okode to olungo jotelo ma kanyo okochuno ni gin jotelo manie chama mare ma UDA. Kanyo odhi tineno ka nyo chopo no dhi women empowerment to yido mana ka jo ODM orwako lewni ma orange. Ok nyo tamore no ringo ni ma ok chama wa. Okay? So ineno ko temo mondo riw jo Kenya otemo mondo riw jo piny. So mage support monego bed ni deputy miyo president. So to that extent, apparently Professor Kithure Kindiki timo tije. But at the same time, through